wadhi nyime kod puonjruok. Tich adek wadhi rango wach mawacho ni monj momonjgo sanctuary. To wadhi ng'iyo ni to kare tung' matin ni ere kaka nomonjo sanctuary. Puonj no wuok e Daniel 8:10 nyaka 12. Gima wadhi ng'iyo matut ni gik matung' matin timo ka. Kwasomo Daniel 8:10, tung' matin notemo mondo omed nyuolore obed mathoth e migepe mag chuny. Mano e gima Daniel 8:10 nyisowa, ni notemo mondo omedre e weche mag chuny. Kwasomo chakruok 11:4 e Tower of Babel kacha, nitie dhok motigo ni oganda kod sulwe nyiso joge Nyasaye e mo machon. Kisomo wuok 12 kare 41. Tiende ni joge Nyasaye gin oganda mowal ne Nyasaye. To king'iyo Daniel 12:3 wacho ni jogo mane oyie kuom Nyasaye norieny mana kaka sulwe. Tiende ni kare monj mane otim ok ohulo monj ma ochung' ne ogendni mag polo, to owuoyo kuom san mager mag joge Nyasaye ma thurgi nie polo to gin e piny ka. Joge Nyasaye mane kale sand ka gin e piny ka to thurgi to nie polo. Kisomo Jo-Filipi 3:20 biro yango ni wachno. Gino kata paro maduong' en chopo kare mar kor mane nyaka bed ka tudore gi loch mar Rumi mane otelne kod papa kod san mosetimo higni go duto. Manyiso ni nyaka bed ni nitie tudruok makare ahinya matimore e kind gik moko ariyo gi jawinjo. King'iyo Daniel 8:11 wuoyo kuom jatend oganda lweny. To wabiro yango ni jatend oganda lweny ni en ng'a. King'iyo Daniel 9:25 wacho ni Mesia ma jatend ogend lweny. King'iyo Daniel 10:21 ruodhu Mikael. Daniel 10:1 Mikael ruoth maduong'ni. Magi duto yangono ni onge ng'at machielo kopogore kod Yesu Kristo emowuok kuome ka. En e jadolo marwa maduong' manie polo. To wayudo ni loch motelne gi papa kod kit dini ma otelone nyiso okenge moko mag teko maloyo kata mana kit dolo mane Yesu Kristo otimo e piny ka. Gin gi teko moko magiketo magimiyore kendgi mopogore kata madwa ewo mago mane Yesu Kristo timo ka. Kwang' dhi ting' machielo wadi misengni bende mane itimo pile. King'iyo Daniel 8:11 nyiso gigo mane itimo e sanctuary manie piny ka, ma bende yango misengni mopogore opogore ma pod dhi nyime kata kawuono, koriwo misengni kod kit lemo mopogore opogore. Koluwore kod tije mane itimo, joricho ne iwenegi richogi kendo richogi ne itieko e tabernakel. Mano tich mane timore e sanctuary e makende ahinya. Yor chiwo mich mane itiyogo e piny ne nyiso tich ma Kristo timonwa e sanctuary manie polo. Ne ikawo chiaye titero tinego manyiso kit richo mari kitimo puodhruok. Then richogi itero e hekalu. Manomiyo hekalu mar piny ne puodho nikech richo mag jogo mokwa richogi moyie kuom Nyasaye ni e hekalu kacha. Koro hekalu dwaro puodhruok. To kendo sani tich ma Yesu Kristo timonwa malo be en mane kwa ng'uono to chung' e mbele Nyasaye kendo osayonwa mondo owenwa richowa. Koro en ni kit mich manitiyogo nyiso kawuono mitimo kata sani ma Kristo timonwa e sanctuary manie polo. Koro yudo ni loch mar papa oseketo kit dolo mare machal kod mane Kristo timo, kendo koro kawuono itime kod jotelo mag lemo moko mwanyade ni gin jopasa kata jopadri. Ma kit dolo mane Yesu timo mar weyo richo iyudo ni koro gikawo kendo gitimo. Ka warango mos to wayudo ni osekelo yor lemo
maket kod lemo madieri, manyiso ni mare ni ok adieri nikech ok oyange kata ok olure gi chike kata puonj mag muma. Wayudo ni tung' matin kata papa ogolo oko kit lemo mane Kristo oketo, kendo e yor ranyisi oseketho kar Kristo e sanctuary. Kendo kwang'iyo sani jatelo mar Rumi miluongo ni papa odak e kanisa, manyiso ni oseketho kar Kristo e sanctuary. Tung'no kata papa omiyo adiera obedo maonge e piny, kendo notimo duto kaka odwaro. Ne wang'iyo Daniel 8:12, ne waseyudo chien kacha ni nitie jotelo moko kata telo moko mane timo gik moko kaka idwaro ma ng'ama nyalo chungo gi onge. Omiyo wayude ka en ka gi kido ailani. Nitie puonj moko moketi mogolo adiera e piny, momiyo ji kar wuoth e ler to wuotho e mudho. Jawinjo magi winjo yangre maler kwa dhi nyime mondo wang'e ni to gik manotimogi gin ang'o. Kwang'iyo matin nono, kisomo Johana 14:6, Yesu e adiera. Kendo kisomo Johana 17:17, wach Nyasaye kaka adiera, manyiso ni wach Nyasaye e adiera. To loch mar papa to kwero ni kik lok Biblos e dhok ma ji nyalo winjego, to ni mondo oket loko mar Biblos e teko mar kanisa. Jawinjo, kanisa onge teko maloyo Kristo. Kristo e ler mar kanisa, ma wayudo ni ne girwako chike mag dhano mondo odhi kachiel kod Biblos, ni mondo obed kod teko mana kaka Biblos, ni mano ema loso kit yie mowinjore. Jawinjo, kit yie mwabedogo mwapuonjowa ni wabed gi yie mar Kristo, ok yie mar dhano. Koro kit lemo ma jateloni okelo wayudo ni opogore kod mago ma Kristo kata muma puonjo. Jawinjo, kwa dhi nyime wabiro yudo weche mang'eny ma tung' matin ni otimo.